Arwa kini machiegni nyakoro mga jiwange chendo ni maro hala gi mwandu. Chendo mwamedo goyo mbaka gi Uganda luo mago matiyo mateke wechego mago hala. Keto mwandu kachiel kod gero kembe. Machiegni nyinga Lydia Okeyo. Nyakoro mga jiwange e kar chung'od bura ma Westlands e county ma Nairobi. Waromo kod Brado Sumo manochako ohala mar rech e kar dak mar Roysambu, ohala matin manochako e kibanda kotimo gi nyamin mare. Kata kamano kokalo kuom yot tudruok manyasani ma Twitter, sani koro entiere kod magawa motisi ni Osumo Big Fish. Nwagoyo kode mbaka, kendo ma e kaka nwatwak kode. Nyinga kwanza en Brado Osumo. Aya Migori. Big Fish ka koro en kara mar tich. Auso rech, uso rech koro ma higa mar beach. Nachako uso rech 2017. Ma koro hika mar beach. Koro anya wacho ni at least asebede higa no. Nachako magawa ni gi sisters na. Koro at least en setieko higa beach. Koro dwaro mar ng'eyo ni to ohala ni chako nang'o, nyiswa sigando ohala ni kaka nochakore. Hapa ni ohala ni nochako kana tieko KU nikech atimo biochemistry and biotechnology. I graduate 2016. Koro ng'eni Kenya ka at least koro sani tich onge mang'eny. Koro nyaka yud gimitimo kaka youth nyaka yud gimitimo at least bondo iginene. Koro nochako ohala ni nikech naonge tich na koso tich bang the school bang yudo degree na koso tich koro noyudo kasi kanyaminwa maduong' luongo ni Morin no uso ga rech ka side hustle en japuonj koro nowe tich nikech koro sani watewa uso rech koro anya wacho ni ne en japuonj ginagen gi Cynthia en sister na maluwo bang'e koro anyiso ni wa join gi bondo wayaw gimoro at least ma wanyalo keep ourselves busy rito go kata ka employment opportunity nyalo biro nochake mana nikech koro ng'eni noidwa mana extra income ineno no kwang'eni yani nyalo bedo nikech ng'eni kisedhi school at least iginene ni kidhi school iude tich kaluwore gi gimisomo ng'eni koro ng'ama yu koro kamane koko omiyo nwachake at least ka tentatively watim gimoro ma kwarito godo kata Kenya luonga e school gine tich moro nikech natimo internship gi Camry for 1 year koro ng'eni ka contract no rumo I had to ginene koro nomiyo kana man gimoro manyalo timo koro kamane kaka nwachako Big Fish. Yes. Bang'e koro kanochako nyiswa ni to noyudo kanye omenda kata pesa manochako go ohala ni. Ang'eni sani koro oduong' kama koro ng'eni ng'ato samoro nyalo we ni nwachako gi pesa maduong' but wasebedo kwa grow over the years nikech 5 years oken higni matin koro kanwachako ohala ni I think nwachako kuma tin en kibanda tu ma nwauso rech mane karai mwamiyo ji joma kalo godhiambo kama inyaka otekawei mana kaka mine moko timoga e bath ndara ka ineno koro kikalo tinyami takeaway koro nowacho ni instead of wadepend ne joma kalo kendo wanyaketo mesni moko ariyo in case ni ng'ato nyalo biro onyachamo kuon gi rech alafu koro at that time no target mana I think jojua kali joma tin tu mana mani era no nyalo bedni samoro ing'eni jojua kali samoro koro dwaro chiemo piyo to oringo do koro mano motivate wachako mana mar kuon no koro nena mesni ariyo kama gi karibu kombe abich no ken something maduong' alafu ng'eni kanwachako no uso mana mbuta kende koro ng'eni mbuta was easily available ineno ka asto mbuta joluo mang'eny nohero mbuta ineno kech by then joluo mang'eny be mane chamo rewa ahinya ineno ndalogo koro sister na ng'eni koro kaka ne en japuonj koro at least ne en gi savings ne moko matin manotimo noken pesa mang'eny kanwachako gima nochandowa en mana ot ng'eni inyalo gwakwa ni restaurant kidwa chako kata kidwa timo at least ng'eni nyaka ibed gi ot ma permanent at least mikane gigeni kata bondo be omed sura koro nwamanyo ot around Roasters kanwachako Big Fish I think nochako gimoro 130,000 I'm sure ni en 130 because ne wan gi 100 alafu
kanwa nwakawo go wir chuor Morin ne notie bank balogo omiyo 30,000 in fact ne omiyo 30,000 which no nyalo chule over the year over the months kech kanwa chako August to watieko chule February koro ne 30,000 koro ngeni no ken gimoro ma gine ne yes but mano chako go odiochieng no koro ngeni kako wala dhi neno ni kantie remo amed gimoro kantie remo amed gimoro at least koro dhi komedore ameda but ngeni nwachako mana gima ne wan godo yani yes. Tere kumugole rech gi boma Nairobi wajo Migori rech waya Miuru but koro ngeni Miuru be sani kaka onyapen wan gi joma ngeny koro moko ya Miuru moko ya Homa Bay yes koro ere kaka rech ya Miuru ka ntie lori ka ine dho nam kucho ntie transporters manyalo waterni msigo ni Nairobi koro ka isewuoyo gi ng'ama miye msigo kisendiko nyingi kondiko ni nyingi e msigo ni to ikete i gari no gechego samoro iyudo ka gin gi freezer moro e toke kacha koro at least iyudo ka pod rech chopo ka pod en fresh koro kama tiyudo ko oketgi ei ice iyudo ka en ice koro ma gine maduong' kama koro iketo mana mzigo ni ei ice koro by the time mochopo ka gokinyi saa 12 saa 1 pod iyudo ka rech no ni ania sawa pod en aina sawa kaka ja ohala ere kaka ineno ni igo kwan maber kwan ni mar pesa ineno ni manua werogo to mae mwauso to mae ohala mwayudo ere kaka iketo buge ni makare kan wachako ne na challenge nikech ingeni e kindwa onge ng'ama nosebedo go ohala kata e kindwa ne onge ng'ama oseran ng'ama nosebedo gi hotel koro ingeni ne pod ingeni ne wan gi challenge ahinya nikech gik mang'eny anyalo wacho ni Big Fish miyo waga tich ma anyalo wacho ni oyoto be otek nikech pile kwa biro kae wachalo joma puonjore nikech gira ila ni pok no wabedo godo koro en mana puonjruok kaka odiochienge sudo ema wayudo kwa puonjore but kaka johala apani discipline ema nya konyo ng'ato samoro nya yudo ni industry kae hotel business samoro nya yudo ni chieng' no iuso 30,000 koro nya we ni in gi pesa kare gope ma pok ichulo nya yudo kata gin 29,000 koro andi en mana 1,000 kanyo koro nya we ni samoro kiuso 30,000 to in gi pesa but kanya wacho ni service industry mondo mi ginene cost of production sani ni malo koro en mana discipline to ikuongo chulo joka te michul joge ni chulo joma ne konyi tich gi suppliers ni te koro matin modong' no samoro yudo kata ka isechulo jogi mitieko pod idong' gi gowi to in owuon ing'eni be dwa ni chulri koro en mana patience to koro igo mana kwandi tu ok ichalo mana koro be ng'ama ondiki nikech koro irito miso dwe kineni aloso pesa di koro onge ng'ama obedo ni ng'iyo ni weche mag pesa koso un gi accountant sani sani wasebudho koro wan gi accountant sani mang'iyo no at least ong'iyo no weche mag pesa ong'iyo cost of production ang'o controls ineno at least onyiso ni nyanya ni no ang'eyo 600 onyalo tero no rech marom kama kitungu ni nyalo tero ndalo adek ineno at least koro sani wasebudho it comes with experience ineno obiro kakitimo gino pile at least koro inyalo ng'eyo ni kawuono tich adek aonge ga customer we ang'eyo kitungu matin kata we ang'eyo rech matin ineno tich ang'wen customer be ng'eny we amed rech to ka medo rech we amed joma konya kata ginene ena koro kaka ing'eyo budho ing'eni ka experience kibedo god at least okichal ng'ama chako koro at least inyalo ng'eyo kuma katimo ma to wanda dhi medore ineno kata ka nitie gima katimo to adhi yudo ka adhi ringo oko ineno pile ka ng'ato timo ohala to nitiere lek moro mobedo go modwa ni kogik higni 5 koya kawuono to nitie kuma odwa ni obed ni entiere ere paro ma in go kata mana chenro ma in go mar medruok e ohandini sama nwachako Big Fish ni ne wan gi geno ni chieng' moro wabro yawo branches mathoth sana Nairobi kae nikech wan gi geno kendo wan gi lek ni ei ji kata ei ji 10 kikawo ji 10 Nairobi kae nyaka yud ni ng'ata achiel e igi osechiemo Big Fish mane gima waneno kata sani waneno ka mane gima pod wadwa no achieve kata watedo rech ka ina koro wan gen sani wabro yawo wawacho mani in years to come wanyalo yawo more branches wanyalo medo kech sani wan gi branches 2 wan gi moro Thika Road Roasters afu koro ma wantie sani ma Westlands ni ma ing'eni wayawo last year in fact this is the second year ne koro wan gi geno ni samoro next year bo wanyalo yawo moro ka ruoth oyie wachako wayaw kumoro nikech ma ok mokwongo ma mar ariyo mokwongo ni Thika Road and Roasters in fact ene mother branch ene mano chako asto wayaw mai
Koro wageno ni wachako yaw moro kumoro kendo bondo gimedre kila ng'ato be oyud big fish machiegni kode eko yud yot mar chamo rech nikech waneno ka believe ni ji osehero rechwa. Wan gi geno ni ji osehero rechwa nikech kata kaka ineno kaka owuoyo inyalo ka e wiki savo kata ng'ano didek. Mano nyisi ni en gima ohero to en gima onyalo ng'iewo mapile kaluwore be gi bei nikech bechwa bedo ka ok rach. Wanyalo kwachacho 300 nyaka 800. Koro ing'eni ka in ng'ato ma samoro ohero rech, in jahera mar rech, iyudo ka inyalo thoro chamo rech mapiyo. To ere gik minya wacho ni midhiero kata challenges mikadhega nyaka ne chak timo ohalani? Kata mineno ka pile biro to nyaka iyud ka nitiere gik mikadhe ma ok be ahinya. Hapa ni service industry en ga tricky sana. Nikech iyudo ka idil gi ng'ato direct. Samoro iyudo ka chieng'no nok iketo kata chumbi ok oromo rech, ing'eni customer no nyaka wuo. Iyudo ka samoro kuon itedo ne kuon owacho ni kuon ni kawuono chal nade nikech samoro manyoro chamo cha oyudo ka taste opogore. Koro iyudo ka en gima tricky sana service industry. Koro iyudo ka every day pile nyaka ibed on toes. Iyudo ka kiyudo ka igine kinindo matin tinyalo wito customer nikech ing'eni ng'ama oseng'e rech kaka wan joganda mag joluo gi ing'eni wahero jaro gimoro. Iyudo ka omena to ma rech aina mane rech ni kawuono onge kata to dong' nanyisi ni ket na pilo to ma kawuono ineno. Koro nyaka at least every day ibi on your game. Gima kendo nyalo chando ng'ato gima chanda ga pile ma samoro wacho ndalo mana chako santo ber anyalo ginene. Iyudo ka wan kaka youth bondo mi ichako ohala ok en gima yot nikech iyudo ka barua kende ma sirikal dwaro iri githoth to iyudo ka capital mane in go samoro iwacho ni an mana 50,000 adwa chako godo ohala ni. Iyudo ka 50,000 no olale otese te. Koro iyudo ka pok ichako ohala to in go tese to koro ionge gimiusi ineno. Koro iyudo bedo challenge. Koro an nakwayo kata sirikal ka nyala iyudo ka wan joma youth samoro kata ka ng'ama chako ohala onyalo bedo exempted from chulo gik mang'eny but gimo nyako bed godo samoro kaka gineni en health. Mano ni bondo ng'ika afya ni en kuma kare minyalo savo jomoko chiemo to but kiani permit kiango at least inyalo yudo ka inyalo keto ni kata gine michulo gi mos ok ochuno ni nyaka chul gigo dichiel kama kata ginyalo keto waiver ne joma chako ohala. Ineno joma chako ohala yudhe machakore ginyalo keto waiver ne jogo bondo with time kata bang' higni 2 kata bang' higa 1 kinyalo chako chulo gik makamago. Emomiyo ka kibanda mang'eny sani ng'enye kuonde wa mag dak nikech ng'ato ok nyal afford gik ma sirikal dwaro mang' miyo chako ohala nikech gin gik mang'eny nikech kawuono kiyudo ing'ado license mar health kiny kanjo biro nodwa fire orucha obiro ni kia ni lawi chal nade ineno. Koro king'ama chunye thot inyalo tho ahinya. Yes. Kapod wan mane chuny boma ma Nairobi nyakoro mga juang bende en watimo limbe e magawa moro motisi ni The Big Knife mano mabende itede chiemo mar piny Turkey. Nwagoyo mbaka gi achiel kuom nyonagi mabende ondiki kendo otiyo e magawano nwatwa kode e yo machal kod ma. Hi Sasa, I'm Asowi from Ogo TV. Welcome Big Knife. My name is Chef Jihad Karibu. Here is Turkish restaurant. I'm making shawarma, Turkish chicken shawarma and beef shawarma. We have pizza for everything if you want. Nyinga Faith Lavenda, Anya Migori, Kadim. At your Big Knife 254, Manisi BD Town. But ntiere branches wa moko, mantiere Imara, Imara Mall, no? Ntiere Moro South Sea, ntiere Moro Hurlingham. But to an at your Mantau. Shawarma, wangi mar gweno, gi mar ringo mar dhiang. Mar gweno iloso gi cheese, ketchup, yogurt, kasto kose riu gigite iketo gie gimoro mabor kasto idole obedo gimoro machalo kaka tong kasto ing'awe grill kose ng'awe grill iwe kanyo mondo otuo
kasti ng'ade matindo tindo kasto obedo ring'o motuo. Kamano chalre gi mar dhiang'. Management ma kae no rango ni vijende mang'eny Nairobi kae jotaki gi no nyongo ni Kenya kae vijende mang'eny onge tich. Koro ne gineno ni mondo gimi vijende thuolo mondo gipuonjre tedo timachiel ariyo adek gige manitaki. Koro ka vijende osebiro kae gipuonjo gi kaka onego bedni itedo kitaki style mar taki. Kopo ni ng'ato kalendara ka gima dajiwe mondo ochak bilo Big Knife kae en shawarma. Shawarma no en cheap to en omit. Wach mogik anyalo jiwo jo Kenya te gibi kae mondo gibile shawarma. Gi joluo te mantiere kanyo gibi kae an Faith an jaluo wadgi gibil. Yes. Wakayo matin nyakoromuga jiwange chendo ni maro hala gi mwandu. Kata kamano kawaduogo wabiro goyo mbaka gi jalonye wechego mag bengi mondo ing'e yorego minyalo kungogo kaka ja ohala. Yore minyalo yudogo hola e bengigo. Ger godo ohala mari. Kik idhi mabor. It was very clear on me that TV is about being visual. Yes. Lazima uonekane. So I used to come to the office very early so that the morning assignments, no reporter has come. You're the first so person let me go to that assignment and bring the food. So by 10 I'm done. I do my PTC. Then I come and package it well for 1 o'clock. Right. Najua hapo ndio. That is where my day ends during the Westgate mall attack. Yes. We were there reporting almost on every 5 minutes you need to give update. Yeah. You know, by the time the president, in his inaugural speech, remembered the son of Jennifer. Even until now, I go anywhere, everybody is telling me, where is my friend? Leto? Catch this and riveting stories of your favorite media personalities on Behind the Mic with me, Cynthia Mwangi, on Citizen Digital app. Namringo tonge dereba. Gweno onge lembe kipado lembe to dongi pado. Yawa. Tugo manika. Kata indung jaodi chweto poka uwe. Mor kod nyiero manika. Magaldem kama mashori. Choke. Abito. Gwenyruok mag weche manika. My friend, I'm not your Kanu CP. Jatelo, report a check ni kelo ni. To nitie nyarkochia. Apenji, why are you meandering in the compound? Miyo maseto mor. Okabil ga gigo, adon jakanesa. Kendo ni kod chia. Oka luongo ji. Mae kik bai. Hey! Nyarkochia. Saa 1:45 mar otieno, Tich Abich, mana e Ramogi TV. Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. Yuoye wich mang'ich mos ka itang' ni mar yie wich makamago gin mayom yom kendo nyalo chote yo mayot. Machiegni kendo nyakoromuga jiwange chendo ni maro hala gi mwandu. To
kaka nwasingo ni kapok wadhi yo machuok nwago mbaka gi Caroline Omanga ma en jalony wechego mag bengi kama bende noleronwa kit chenro ma bengi opogore nigo mago mag bero ngima johala. Mae kaka nwatwak kode. Nyiko Ramogi Ajwang' amoso duto kumoro amora ma untiere. Nyinga en Caroline Achieng' Omanga, an nyar Kano Kabonyi. Atiyo bengi miluongo ni Stanbic Bank to atiyo e department mar women banking. Women banking Nyiko Ramogi Ajwang' nyiso ni department ma ochung' ne mine, awach kamano. To an atiyo kaka jatend sales mar women banking, koro head of sales women banking. Johala wakwayo ni obed gi account e bank, nikech ka in gi account e bank eka yudo statement minyalo kwayo godo kata loan. Opo ni dwaro loan tibo penji ni isebedo ki bank kanye. Omiyo wakwayo ni jite oket pesa e bank mondo ubed gi history. Ubed gi kaka unyalo yudo pesa, obedo ni udwa kwayo pesa e bank. Mano ber namba achiel. Ber machielo en ni bank konyi save. Matiende ni ok iketh pesa. Ka in gi pesa to jo bank biro nyisi kaka itiyo gi pesa. Sana bank wani wapuonjo ji kaka tiyo gi pesa. Omiyo wakwayo ni ji duto ket pesa gi e savings mondo wapuonji kaka gibiro tiyo godo. Nyiko Ramogi nitie gima dwa nyiso e wach keno mar bengi. Wantiere gi accounts mopogore opogore. Kibiro ng'at achiel, mano wacho ni personal account. Mamari binafsi in iwuon idwa yudo account no. Wabo yawo ni current account. Current account no wabo miyi savings account e iye kanyo. Koro in gi account minyalo timo go ohala. Koso in gi account minyalo chulo godo ji. Account no nitie gi checkbook. Matiende ni en account mitiyo godo pile. To wakwayo ni pesa miketo pile no kawe matin ikete savings account. Matiende ni ka wayawo ni current account, wayawo gi savings account. Koro matin mokiti godo iwite savings account. Basto mano koro mar personal. Basto wantiere gi business accounts bende. Maka in ja ohala, nitiere business accounts moyawo ni. Luore gi ohala ni kako setiegore. Ka en ohala mosebudho, nitiere account mawabro miyi mabro konyi. Ka en ohala machako, wantiere gi accounts bende mag ohala mag jok machako. Koro e business account ka unyalo riworu ji mang'eny mondo utim ohala. Koro gima kwayo en gimiluongo ni resolution. Koro resolution ni en tiende ni ubet kanyakla, undiko barua muwinjoru ni account ni ng'ama kamae mabogolo pesa, koso ng'ama kamaendi eminyalo mi pesa e yo makamae. Mano waluongo ni mandates mag signatories ma ibondike board resolution cha. Koro kaka johala ubedo kanyakla, uwinjoru e gik mudwa ni account no tim. Ji adi mabro sign kagolo pesa, en nying ng'a mabro sign kagolo pesa, ubogolo pesa di. Mago te ka wawuoyo kod jok ma wakonyo to wawinjore. Lakini wakwayo ni johala ma yawo ka un dhano achiel ariyo kata adek uwinjoru kendo ndiko. Barua mundiko no mwaluongo ni resolution no wabokete file mondo kik bed confusion mbele kanyo ni to ng'ama nogolo pesa wa ng'ama nokogolo pesa, wandiko maber e account. Ka un ji ariyo unyalo wacho ni udwaro joint mandate, matiende ni ji ariyo bro both signatories, both account holders to sign. Matiende ni ji ariyo ma wuon account nyaka ket sei. Samoro bi unyalo wacho ni ji ariyo nyalo keto sei to ng'at mar adek noendo okochuno ni ket sei. Matiende ni ka un ji adek, ariyo kuomu, ng'ata ariyo kuomu e sasa nyalo keto sei. Koro sei nitiere kaka opogore to luore gi kaka uwinjoru kaka jo group kata jok machako ohala, to mano biro konyo ubiro irwa e yo malong'o. Johala matindo kata madongo wantiere gi program, awach ni chenro ma wayudo godo gik ma gidwa uso e pinje maoko. Koro ka unyiso wa gik ma udwaro to wayudo jok manyalo kelo nugi e bei mayot e Kenya kae. Kar mondo ji odhi duto wadhi China, wadhi Turkey,
nitiere kaka wapango ne johala, wanyalo riwo gi jok mantiere kuno kendo wakonyo gi pesa ma ginyalo bende yudo godo kaka giyudo stock. Koro jok matindo gi jok madongo to jok ma osebede ohala watemo kwayo gi kabisa ni mondo gipuonj jok ma kore ka chako. Matiende ni jok kizungu wacho ni mentorship kata coaching. Gimak lwetgi mondo wante wabi malo. Wamakre uru wan kanyakla mondo wayud kaka wasave. Wayud kaka wanyalo konyore ndalo masani gi mambele. Waero sana gima Joramogi timo sani e wach mar ohala gi mwandu. Ohala gi mwandu miyo wariwore gi ji kendo wawuoyo kod ji e wach mar ohala gi mwandu. Covid nyocha omako wa ka nyocha uneno jothurwa. To Covid odwa tiekowa nikech ne ok waikore. Sani wadwa ni mondo waikre makopo nitiere gima rach matimore mbele to wantie gi dero ma wanyalo donje to wanyalo golo chiemo mwachamo e ndalo mabiro. Nyithindo bende wan godo madhi skul. Omiyo nyaka waketnegi pesa ma gibro tiyo godo e ndalo mabiro. To mane savings ma wawinjo cha. Kik weu oko, kik wach ni nok wawachonu. Biuru unte mondo wariwre watim savings. Kaka jothurwa wakwayo ni kik wach ni weu oko. En geno mara nyakorom Gajwang' ni intiere kod ng'eyo makare kotenore kod ber minyalo yudo bengi kaka ja ohala, yore yudo hola, kaachiel kod kaka inyalo kungo mar bero ohala mari. Mapiyo piyo nyakorom Gajwang' we koro wang'iye chal mar bech chiemo mopogore opogore e chirni ma pacho ka. Makelo wa giko mar chenro ni mar ohala gi mwandu. Dikoda kendo juma manyien seche machal kod nyakorom Gajwang' wamed goyo mbaka makelonwa dongruok kaka oganda luo. Uriti masane, nyinga Lydia Okeyo.